Okebe nyakwalera ni nyombuso. Baba. It is only one thing. It is now. That is bring us together. Adwa kelo English moro ka. Ngena ngama no chwe ma English mitka idoka wonara. It is high time. It is high time. Yani sama malo. Yeah. It is high time. Mondo migik matimre e piny ka seche moko kwedi okang mager. Yeah. It is very true. Wodo mera. Yega ka seche moko kich jalema. Ngeni kich seche moko kich dalibe, kich dalibe. Ndika kich olema. Okanyal dhi supermarket apango line gi jonyiew chiemb guogi. You know, nitie gimoro malit e ngimana makata an kaminena ni abiro iri ka mondo mi consolidate. You are not happy. I want to consolidate what I saw. I want to consolidate what I saw. Iwinjo ka songo mawacho no? Iwinja? Bwana sani bwana kakoro kakile no wacho ni you want to consolidate what I saw. What you saw. Yeah. Ine kwa kakoro sani bwana. Kakoro pintek. Mana mimi wacha wachwanya rekodi. Pintek kama Los kar neno. Los kar neno. Okay, kwa abia mo. Ni mos. Sinoni. Amo timore. Bana ngi malit na ngi moradi. Uko wuoni. Kakoro sani bwana. Idhi nyiewo chiemo kata idhi nyiewo mogo onego bed ni tero odi nyithindi dhi chamo gi jogi gi in owuon. Ang'o mane Nyasaye otimo e ngimawa? Onge. Ang'o mane Nyasaye otimo e ngimawa that we cannot apply with those people who cannot who have what is taken to be themselves. We ywak ni Nyasaye. We ywak ni Nyasaye. No, inge gimomiyo awacho mano. We ywak ni Nyasaye. Gimomiyo awacho mano is one thing. An adhi nyiewo chiemo e supermarket. Ngato to donjo e supermarket dhi nyiewo chiemb guok. Yen mane makoro kisungu luongo no ujuma. Isewinjo kaja tizen moro we ywak. It is not ujuma. It is ujuma. Ineno gimomiyo an ujuma. Kama dhano dhi nyiewo chiemb guogi. Ok onego nyiewe chiemb dhano. Bana in kare podi mo. We no will. Iwinja. Idonjo kamarach. Dong adonjo go e supermarket miluongo ni gine ke iluongo nao. Avanas. Avanas. Mano club ma Kisumo. Gine supermarket iluongo nao. Avanas. Kaba gine gine nyaka chiemo ne. Venas gine ne. Amer gine ne. Makane. Ma within town. Ayuangore. Mabuto ywango iluongo nao. Eastmart. Eastmart. Bwana donjo Eastmart. Ewinja. Bwana wapango line. Ani na kawo mogadi. Achiel. Akawo mogadi. Achiel. Gimo mar lita di. Achiel. Koro bwana wapango line. Inde akini gi pesa ni. Ande akini gi pesa ni. Ngeni ani gi pesa di. Ani gi 500. Kaji ni bora timorega. Aparo kaka nyithinda dhi chiemo gi joga. Bwana jama cha gama ni ng'enge no paka ngo. Ng'ama ni ng'eya. Okange wodo mera. Bwana ne. Chiemb guogi malara no pauchiel. Utingo kia sambusa doli. Gine more. Sausage doli. More gi luongo yango. Ringo more gi. Ok wacham ga ok wang'eyo. Koro mago more gi go. Bende tiele ya kacha. Bwana ne. Jama cha odonjo kacha. Onyonya ka ngori mitwe go guok. Ngori mitwe go guok miyo go guok. Ineno guogi miluongo ni gine. Chiwawa. Chiwawa. Ok chiwawa. Nyawawa. Chiwawa no kata nyawawa no. Dong ene bata. Achulo 500. Aneno kaka nyo koko tingo troli 20. Wacho ni awa. Samoro gine ma dhano to ok ong'ere nikech bwana in owuon ikia kaka samoro inyalo wacho ni ya. Inyalo wacho ni ya. Ng'ani labda chiemo manyiewogi. Yeah. Onyiew ni made. Onyiew ni made. To samoro dani mondo preserve.
Bana kang'iyo odik manene ne chiemo go king'iyo neno moko ndik ni dogi breakfast. Don't take it dogi pupu. Dogi abenyambale ya ilalo Bwana ng'oma ne Nyasaye otime ngimawa. Ka ng'ato nyiewo chiemo mar guok, chiemb guok e supermarket ochulo siling 50,000 to wan wawegi 50,000 ng'ato dhi chulo ne chiemo mana guok kende guok. Dogi kia chiwawa, kia jamani safad, kia ginene. To wan wawegi bwana mondo mi wadhi e supermarket. Ineno mbano Moleta chia, which is 200. and 40. Mabende onego bed ni ng'ado di. Onego bed ni piem gi jogo. What are we? Ang'o miywago gino ate. What are we? Iwinjo baba. Inano. Ai. Roko kamu. Bora we ywago. Okay. Nyasaye oketo wakanye. Nyasaye oketo wakanye. Alamu ema pok ochopo kare. Ipa idi koro wabed guogi. So idi koro nyiono, idi koro ibed kata chiwawa. De koro nyio di chiemo maromo nade. De koro ibed kata chiwawa, kata ibed in chiwawa, an jaman sefar. Bora wabed guogi. An de koro sade. Inyio na chiemo ma 2,000 every day. An chiwawa. In chiwawa. Inyio ni ma 1,500. To koro nikech jana na Aluoch kama. Ng'amoda kadake Kenya. We ywak baba na. Loka guok. Aloki guok. Aminye. Sari chakruoga gi nying guok. Luonga kata niya. Luonga kata ni. Aluogi ni Susi. Luonga kata iwinj ne sani aloko nyenga. Ok biluonga na Aluoch Jipanoran. An sani dano luonga ni ya Chihuahua sa. Chihuahua sa. Dahil niluonga ni kata niya Yaman Sefa. Yaman Sefa Okebe. Ay. Jaman Sefa Okebe. Asing'eyo gima timore ga seche moko. Ni seche mag guogi gin ga yot. Nitie kaka idwa ng'ani mondo welo ng'e ni presence mar guok nitie. The presence of the dogs is around. Inside the house. The house. Yeah. And it is around. Yeah. Vocabulary. Ori winjo kiluongo ng'ani Prince Sefard Okebe. Yende Prince Mamatin. Lakini ni suti top yangu ndio ndio. Ndio